Okil Nyamori adira nitiere kanyo winjo kanyo ka jatend migawo mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen koro wacho ni nyalo bedo ni nitiere kaka ji ok noelewa gino mane jatend piny Kenya William Ruto wacho chieng' wuok tich e kar jot mare kinde ma jatend piny mano mar Finland notimo limbe mare e kar jot mare. Yes, ing'eni wach mar abduction kata ndhiyo ji ni en gima osebedo Kenya ka kuom higni mang'eny, en gima lit ka ji dok e udi godhiambo to iyudo ni nitie nyathi ma ok odok. To ing'eyo ni problems mosebedo go e security sector ma affect human rights, weche mag mako ji, weche mag ndhiyo ji, weche mag nego ji koko luwore gi chik and so on osebedo ka ni e Kenya ka kuom higni mang'eny. Gin gik ma samoro waluonga ni colonial legacy nikech ne gin gik mane ochakore ndalo mane wakoloni. To kati wacho mosenya kuom ng'adi wakili kati wacho ni gigi osebede pachoka to liekore ni yes gik mag ndhicho kata lal mag ji adira ne gintiere kata sirikande mokalo mano mar Mwai Kibaki kaachiel kod mano mar Uhuru Kenyatta kata kamano jogo ma kedo ne ratiro mag oganda to koro lieko ne sirikal mano mar jatend piny Kenya William Ruto ma koro kalo kiewo bet no medore ahinya. Ok aparo ni mano en adier. Wasebedo gi problem ni kuom higni mang'eny ahinya. An ing'e ni tija maduong' kabisa nasebedo katiyo e weche mag human rights gi. And gima opogore gi sirikande machon en ni for the first time wayudo president moyie ni yes gigi osebedo katimore. Okay? And iwacho ni otimo acknowledgement. Iwacho ni kidwaro mondo ilos gima kethore nyaka mokwongo iyie ni nitie gino timore. Kiseyie ni gino timore then ukawo action mar making sure ni gino kochako timore kendo. Okay? And king'iyo ndalo president Moi no mak ji nodhi e detention, jomoko notho, jomoko nolal, ndalo ne onge kata social media. So onge ng'ama ne wacho ka ne ng'ato lal to kinyal wacho kata ni wadu olal. Ka ne wabiro ndalo president Kibaki ing'eni 2005 referendum no negi jowa mang'eny Kisumu. Tiki jene manolal mapok wayudo sani. Ng'i 2007 post election violence ne walalo ji mang'eny ji 1,300 gi wiye manotho. Nitie bejo manolal. Ai kwaduogo 2013 gi 2017 gi 2022 ne wan gi so many young people manotho, nitie jo manolal mapok obedo accounted for sani. To in all those occasions pok wayudo ga president mawuok oko mayie ni gigi timore because and wadwaro ni mondo gigi stop. E sirikanda okabiyie because president koloso to chalo ng'amo chiwo gima ineno ka minister mar interior Murkomen wacho iluongo ni policy statement, policy position. Kose wacho koro system onego bed ni luwo gima president owacho. Okay? And so for me pacha en ni one gi progress by making sure ni for the first time president oyie ni gini en problem to okabiyie ni gini mondo dhi mbele. Okay? Aneno gazette kiwacho ni nitie families moko wacho ni although president nyowacho ni joma ne on the mokono oseyudi moduok ne familia gi but nitie mapok otimre nade mapok odok. Nikech wacho ni nitiere familia madero mabich manyaka sani koro giwa